Kawadhi Kibaji korogo duol manono kakitiyo gi lony manyasani seche manonro yango ni joma tiyo gi mbui koro keyo wechegi giwegi e mbui maonge rageng' matayogi. Jalony weche mag arita George Musamali wacho ni mbui nyalo tiyogo e rango kaka ng'ato nitiere kata kama ng'ato nitiere e sama en okoyango ni luwe katima kamano keto ngima oganda kama ng'awo. Dalita Uma ni kod lerne. Jawache wi yore mag arita George Musamali lero ni jopiny keto ngimagi giwegi kuma ng'awo kuom oro nonro gi giwegi e mbui. Bende owacho ni achudho tiyo gi nonro ma ji keto e mbui mar chano weche njore. With the emergency of technology, almost everybody is using an Android phone, and this Android phone has several features, several applications in it. So you post your pictures there, you post any information there. This is information that can be collected by anybody, not only government agents. Musamali lero ni nonro ok time simbe ong'we yamo kende, ka bende itiyo gi picha mag wang' dede e luwo oganda. Omedo wacho ni lony manyasani konyo oganda e seche magin kuonde mopogore opogore. Musamali bende owacho ni onego ket chike matayo kaka irango pichni mag wang' dede gi apisas mowinjore e sama dwarore mondo orit maling'ling mag oganda. Somebody will tell you national security supersedes personal privacy. It's above personal privacy. And if the government is doing it for the good of the nation, so be it. But there are legal measures that are supposed to be followed before obtaining personal information about you. There are circumstances when probably, depending, they will need to act without following due process, but still they have to go to court and justify. Kata obedo ni nitiere chike matayo kendo rito ratiro mag joma tiyo gi mbui, kwayo pod ichulo ne oganda bende mondo rang malong'o gigo magikete mbui mar neno ni timbe makoch mag ndhiyo kod nego ji ahoyaye odok chien. Dalinta Uma, Ramogi TV.